Tendo kwach kicho chiwo siem mager ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ni Ponono nonro omiene ewi ng'anyo mayande otimore thur kae kendo kelo tho kod kethruok mar mwandu to ondamo mar chik ochime. Director mar okwach kich Mohamed Amin e kinde twak mare kod jofwambo dhiambo bende oyango ni okwach kich osendhiyo ji 485 maitudo kod njore kinde ng'anyo tarik 25 dwene kendo magin 2 kuom 5 manokwal tesendo bila bende oseyudi. Wacho ni nyaka sani magin 2 kuom 5 mayande okwal kod jonjore bende oseyudi ka achiel kuom maginano bende osenyaka tigo e timo njore otieno manyoro. Rifle that was stolen from Kikuyu police station was used in the commission of violent robberies within Naivasha police station. A grenade launcher, 4 guns and other police equipment, including uniforms and anti-riot gear stolen, have so far been recovered and the perpetrators apprehended. We confirm that what began as peaceful civic education in certain parts of the country quickly devolved into orchestrated violence. Intelligence and arrest records reveal that some individuals with specific instructions to attack public institutions and security installations were ferried in unmarked vehicles from particular areas that security agencies are currently looking into.